Aduoko ne Nyasach kwe erokamano seche machalo kamagi kuom ber mare mosiko manyaka chieng'. Nyasaye omiyowa thuolo kendo makende mondo mi wachak waromi e Lolwe TV kwawacho wachne. Janeno mara arwaki sechegi mondo mi wawinjie wach ma Nyasaye nigo kodwa chieng' ma kawuononi. Adwa ni mondo walam kwachako wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo wadwok ne Nyasaye erokamano. Nyasach kwe, i Nyasaye ma nyaka nene, i Nyasaye manyoro matinende kendo manyaka chieng'. Duong' kod pak mondo odogni e polo malo seche machalo kamagi ka wachako wachni Jehova. Telnwa kendo idong'nwa chien. Bed kodwa Nyasaye, Roho mari maler mondo mi otawa sechegi, mondo mi wachni bende okonyie ng'ato kamoro. Nyasach kwe, ang'eyo ni nitie lokruok ma wachni dhi kelo. Duong' kod pak odogni polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Nyasaye oherowa kendo Nyasaye ber seche duto. Iluonga ni Pastor Sam Boy. An atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Njiru. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kichopo Njiru, Kangundo Road kanyo, to nitie petrol miluongo ni Ola Energy. Tok Ola Energy kanyo ema wantie, ema wapake wach Nyasaye, ema wapake Jehova, ema watiyo tichne. Miyo janeno mara ka in machiegni gi kuondego, warwaki e kanisa Jumapil ka Jumapil chakre saa 3:30 to watieko chokruokwa saa 6:30. To kata ka in wendo Nairobi, ok in ja Nairobi lakini ibiro wendo, warwaki e kanisa, kik ibed e ot chieng' Jumapil, bi mondo walam Nyasaye kendo wamiye duong'. To duong' kod pak nodogne polo malo, kendo Nyasaye biro timo maber e kit ngimawa. Ji igwedho pile ka pile, Nyasaye aneno ka tiyo maber, tije ber, kendo okonyo dhano. Miyo in bende bed achiel kuom jogo ma Nyasaye nigodo kod lengo mondo mi okony. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Adwa ni mondo asom e buk mar Isaya 57 kanyo mondo wawinj ni Nyasaye nitie kodwa gi wach mane. Nikech kuom wach madhi wuoye to en Nyasaye ni kodwa. Muma wacho kama 57 matindo achiel. Wacho niya, ng'ama kare otho athoya. Onge ng'ato madewo. Kendo joma timo ni ji ng'wono igologi oko. Ma onge ng'ato maparo ni ogol joma kare ni kik gine ni kik gine masira mabiro. Muma wuoyo kuom joge Nyasaye. Mumb Nyasaye Nyasaye nondiko nikech jogene. Adwoko ni Nyasaye erokamano nikech o Nyasaye moherowa. To ka noherowa to ondikonwa nyaka wechene, nyaka Muma, mondo mi wabed kwasomo weche mantie ma Nyasaye dwaro mondo watigo kendo waluw. Miyo Nyasaye nomiyowa Mumbe ni gik mantie kagi gin gigewa. Gik mantie kagi gin gik mondiknwa. Gik mantie kagi gin gik monego bed ni konyowa. Gik mantie kagi gin gik moa kuom Nyasaye. Miyo sama wakawo wach Nyasaye mobedo korwa, mobedo e kit ngimawa, mwakawo wach Nyasaye mobedo achiel kuom ngimawa, mwakawo wach Nyasaye mondo mi otinwa. Ing'e ni sama intie kod wach Nyasaye, matiende ni intie kod Nyasaye no. Sama isemako wach Nyasaye, matiende ni isemako Nyasaye owuon, nikech ma wachne moa e polo malo. En mana ondiko mondo mi oor ne jogene, mondo mi jogene obed kaluwo kendo katimo gima en ema odwaro. To kitimo gima Nyasaye dwaro, Nyasaye doko jakori, Nyasaye bedo osiepni, Nyasaye bedo ng'at ma koro riti ndalo ka ndalo, kinde ka kinde, weche beyo, weche richo, Nyasaye no ema bedo ka kedoni. Miyo Nyasaye Mumbe wacho niya, ni ng'ama kare otho athoya. Ng'ama kare mondo mi otho athoya. Matiende ni ka muwuoyo kuom ng'ama kare, nitie jok moko ma ok ni kare. To ne ber mondo mi ji obed e laini achiel, ji obed e yo achiel ka giwuotho kendo ka giwuoyo kendo ka giluwo gik moko duto matimore ka gin e kanyakla achiel, paro achiel kaachiel kod timbe achiel. Nyasachwa ber seche duto kendo Nyasaye ohero ji te. Onge ng'ama Nyasaye osekwedo to mak mana ni dhano ema kwedo Nyasaye. To osechopo kama koro seche ma wantie ni Nyasaye nitie kod jogene makare. Jok mong'eyo ni ma to ng'ata. Ng'at moseketo tenge mong'eyo ni ma to ng'ata. Ang'o matimore? Weche beyo, weche richo, en ng'ata. Wako ni nyalo bedo ng'at Nyasaye. Seche moko weche nyalo bedo matek e kit ngimani. Gik moko nyalo biro mamuomi. Ma gik moko magalagala matimore e kit ngimani. Jomoko weche osetimore madongo dongo to gin joge Nyasaye. Ok ofulo ni Nyasaye noseweyogi. Ooyo, Nyasaye pod nitie kodgi. Ma ji osewacho weche madongo kuomgi. Mamoko bende ji osewacho ni kare ng'ani ok lam Nyasaye madieri, ng'ani lamo mana jachien. To ng'ano kar olamo Nyasaye madieri, Nyasaye mangima. Ok olam jachien. To mana nikech weche biro madongo dongo e kit ngimane, maluwe ka gi kacha, moseketho nyaka weche mang'eny. Excuse me. E kit ngimane. Omiyo koro nitie nyaka weche moko ma ka ji oneno e kit ngimane to wacho ni aa, ka ok wane ka Nyasaye mantie. To ng'ano tero Nyasaye kabisa kendo weche wuotho e weche mag Nyasaye. Ng'ano ema mowuoyo kuome ni ng'ama kare to mondo otho athoya. Nikech ng'atno ohero Nyasaye. To sama ohero Nyasaye ni Nyasaye nitie kode lengo. Adwa koni niya, donge ing'eyo ni ng'ato nitie e muma miluongo ni iluongo ni Noa. To Noa ni, ang'o momiyo en Nyasaye nokonye e piny mangima? Nikech Nyasaye nohere. Noa ing'eyo nokothagore. Ji ema nonyiere. Ji ema nojare. Ji ema nochaye. Diere ema noloso oloso yie. Ni to Nyasachi no en kanye? To koth midwaro ni bochweni en kanye? Sani koro en higni 100 kiloso mana gini. Yaani ng'ano keto chunye gimoro achiel kuom higni 100 koloso. To ng'eyo ang'eya ni Nyasaye nosesingo kendo osewacho ni koth biro chwe. Ageno kuom Nyasaye no na kuom adieri koth biro chwe. Kata osetieko higni 100 ka koth pok ochwe to koth biro chwe. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Matiende ni kare kit ngima ng'ato gik moko nyalo deko. Gik moko nyalo bedo makethore kit ngima ng'ato. Seche nyalo bedo kadhi, higa dhi, to ok ne gimoro kit ngima ng'ato. To kare ng'ani en ng'ama ogeno kuom Nyasaye. Nitie Nyasaye pod nitie kode gi wach. Pod nitie gimoro ma Nyasaye oketo e kit ngimane. Ma en kobedo mos modembre nyim Nyasaye kendo mogeno gino to obiro yudo chieng' giko. Nitie kama Nyasaye osesingo, nitie kama Nyasaye oseiko, nitie kama Nyasaye osechano ni gima ber biro timore e kit ngima ng'ato. Donge nitie ng'ato mondo ni Enoka? Enoka notimre nade? Muma wacho ni Enoka nowuotho gi Nyasaye kuom higni 300. To bang' wuotho gi Nyasaye, Nyasaye nokawe, ne ok ochako onene kendo. Nodhi kama nade? Nikech timbene nomoro Nyasaye. Ne Nyasaye noneno ni ng'atni, ng'ani oromo mondo mi awuoth kode. Timbene ne ber e nyim Nyasaye, ma Nyasaye nokawe modhi kode. Onge ng'ama nong'eyo kuma Nyasaye notere. Nyasaye nokawe modhi kode. Ng'ato nitie ni Ibrahim, Ibrahimu. Ibrahim bende nowuotho kod Nyasaye. Kane Nyasaye obiro mofwenyorene, to nokawo wachno mokone adieri nitie Nyasaye moyie go. To en ng'ama ne kuma noaye joge ne ok ong'eyo Nyasaye, lakini Nyasaye nobiro mofwenyorene mokone ni chakre kawuono aseyieri in ng'ata, adwaro ni mondo iwuoth koda. Nowuotho kod Nyasaye kuom higni gi higni koonge kata nyathi. Nyasaye owuotho kuom higni 25 ka Nyasaye osesingo ni obiro bedo gi nyathi to nyithinde nyathine no Nyasaye biro loko mabed piny man ng'ongo kendo piny mangima biro bedo kaluwo Ibrahim nikech singo ma Nyasaye osingone. Owuotho kode kuom higni 25 kapok oneno gima Nyasaye nosingone. Ni Nyasaye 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 kano kawo jatichne miluongo ni Musa. Musa nodhi mofwenyore ne mana ka it keyo ema wang'. To kane osefwenyore ne Musa, to Musa odhi mowuotho adieri modhi nyaka ir Farao higni mathoth. Muma wacho ni higni 40 mane Musa otieko e piny Misri koloso mana gi Farao mondo owe nyithind Israel. Kendo Muma wacho ni kendo ochako odhi oringo, ochako wuotho kendo e thim kendo higni 40 kapod owuotho awuotha gi nyithind Israel ei thim mondo mi gidhi Kanaan kuma gidwa ni gidhiye. Ito mari mana higa 2 tisechako jony idoyo Nyasaye. Mari mana dweche 6 tisechako jony idoyo Nyasaye. Mari pok ochopo kata higni 5 isechako jony idoyo Nyasaye. To ji osewuotho gi Nyasaye higni gi higni. Musa owuotho kode higni 80. Kaleb nowuotho gi Nyasaye mochopo higni 80. Kok odhi okone Musa ni ne, higni 54 mokalo kane wadhi kodi mane udhi thim ka Nyasaye nooro mondo mondo apim piny. Ne an jahigni 40. Aya koro ne sani an jahigni 38 5. Koro adwaro pokna ma Nyasaye osesingona ni biro bedo mara, miyago sani. Ojiro Nyasaye no kuom higni 45. In to kara ang'o mondo irito Nyasaye no? Ang'o mondo idak gi dak gi Nyasaye no? Joma ng'eyo Nyasaye ni Nyasaye nyalo tiyo kuomgi. Joma ng'eyo ni Nyasaye nyalo timonegi maber. Joma ng'eyo ni Nyasaye nyalo ritogi. Joma ng'eyo ni Nyasaye nyalo ting'ogi malo. Joma ng'eyo ni Nyasaye nyalo wuotho kodgi. Gin jok marito Nyasaye. In iserito Nyasaye marom nade? Mondo mi Nyasaye no obed jakori. Iserito Nyasaye kuom gini marom nade? Mondo Nyasaye no owuothie kodi. Muma wacho niya, nitie ng'at mane oluwo Daudi, Daudi wuod Jesse, Nyasaye noyiere ka en kijana matin. Daudi nodhi mobedo jodako nyaka, nyaka ka ruoth. Sa, Saulo kane osedak kuno to dak higni mathoth kendo goyo nyaka lweny modak nyaka e hohni odak nyaka ei bugo odak kuonde magalagala mantie go thuonde kaachiel kod le mag thim to odak adaka korito Nyasaye oringo nyaka ewi gode oringo kamoro amora kendo kopondo nikech ong'e ni Nyasaye nitie kode kod lengo. Nyasaye osewire gi mo mar loch miyo norito Nyasaye no kong'e ni ndalona to biro chopo. Nitie kinde ma kosechopo to abiro kawe nikech Nyasaye osesingonago. In to kara ang'o marach kodi? Ing'ama pod tin, ang'o marach kodi? Idwa mana ringo ka gi kacha ka gi kacha. Imbesri ambesa to Nyasaye to lengo mare man go kodi pok ochopo. We kaso Nyasaye, Nyasaye nitie kod mpango mare kind ngimani. Muma wacho ni ng'at makare otho athoya. Onge ng'ato madewo. Kendo joma timo ni ji ng'wono igologi oko, ma onge ng'ato maparo ni ogol joma kare ni kik gine masira mabiro. Matiende ni Nyasaye sama odak kod ng'ato, ma ng'ato dak ei Nyasaye, ma ng'ato ngima ei Nyasaye, ma ng'ato wuotho kod Nyasaye, ma ng'ato dewo Nyasaye kendo geno kuom Nyasaye, Nyasaye biro goli e weche maricho. Nyasaye biro baro kodi ma gik maricho ka ok inidonjie. Masira mabiro mbele, weche mabiro maricho mochomi kod ang'ong'o gang'ienga kochomi tir. Muma wacho ni Nyasaye koro biro goli nikech gigo. Nikech nitie gik mabiro ma Nyasaye ok ni mondo mi idonjrie. Koro en en ng'at morito Nyasaye ema biro tony. En ng'at mawuotho kod Nyasaye ema biro tony. En mana ng'at mong'eyo gima Nyasaye oketone kit ngimane ema biro tony. En mana ng'at mong'eyo ni kama antie ni, kawuotho kod Nyasaye ni, to an mantie kod ber, an mantie kod loch, dwoko an ema an go. Nikech Nyasaye oserita, kendo asebedo kawuotho kod Nyasaye no, kendo asebedo kaluwo chikene, kendo atimo gima Nyasaye dwaro. Miyo Nyasaye nitie koda. Nyasaye biro wuotho kod ng'at ainano. Muma luonge ni ng'ama ni kare. Ng'ama ni kare Nyasaye ok bi neno mondo ok Nyasaye ok bi dwaro mondo mi okal e chandruok. Ma ng'ama ni kare Nyasaye ok bi dwaro mondo mi one one chandruok. Ng'ama ni kare Nyasaye ok bi dwaro mondo mi one rem moro e kit ngimane. Adwoko ni Nyasaye erokamano. Nikech Nyasaye ma wacho adiera, Nyasaye ma jaratiro, Nyasaye ma ok lokre, en Nyasaye manyalo, Nyasaye ma ok lo, o Nyasaye ma gima osewacho osewacho, o Nyasaye mangima. Nyasaye no nitie kod ng'ato ang'ata moyie kuome. Nyasaye no nitie kod ng'ato ang'ata mogeno kuome. Nyasaye no nitie e kit ngima ng'ato ang'ata manyalo wuotho kode, manyalo rite makare, nikech ang'eyo ni nitie weche mathoth e kit ngima dhano. Seche moko inyalo bayi kaachiel kod yiende mag piny moko iluongo ni nawi, moko iluongo ni ndagla. Ng'ato nyalo kelogi kuomi, to ka ok Nyasaye nitie kodi moriti maber, Muma wacho ni gik mabiro mbele go ma ng'ato nyalo bedo to bayo kuomi ka in ei Yesu Kristo ok nomaki, to ok notim gimoro e kit ngimani, nikech Nyasaye no en ma entie kodi, nikech oseneni moneno ka in ng'ama ber, in ng'ama ni kare. Ba awanyise gimoro. Ito bende ing'e ni joma beyo ema thoga, joma richo ok thoga. Nikech ang'o? Mano Nyasaye golo jatichne mondo kik one gima biro marach mbele ka. Nikech kama osetiyo mochope weche beyo. Koro mabiro mbele cha Nyasaye ok dwar mondo mi one. Nyasaye miyo msigo no ng'ama chielo mondo mi ochak owigi gigo kendo. Okedgo machak lok kendo. Emomiyo Nyasaye nyalo timo ne ng'ato gima en owuon ema ohero, to otimo ne mana ng'ato maber, to mana ng'ama ohere. Ng'ama ok ohero Nyasaye, Nyasaye onge kode gi haja. Nikech in ema onego imany Nyasaye no. Muma wacho ni many Nyasaye ka kinde pod nitie minyalo yudego. Ok ni Nyasaye ma mondo mi omanyi. Apa, a, a. In ema imany Nyasaye ka kinde pod nitie minyalo yudego. Nyasaye wuon to wacho niya, ni biuru umodh pi maliw maonge chudo maonge kod nengo imiyou nono matiende kisedwaro ni intie kod riyo miwinjo ka riyo nitie momaki tidhi manyo pi mimodho to Nyasaye wacho ni ng'ama nitie kod riyo mondo mi odhi mondo oyud pi timiye oyudo pi nono mondo mi omodhi to riyo nolal. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano nikech owacho niya e bug Isaya 1:18 ni biuru wapor wach kanyakla. Mate Nyasaye to luongi ni mondo mi idhi ipor wach kode kanyakla. To kisedhi ir Nyasaye to dhi poro kode wach ma gima onego timre e kit ngimani mane idwaro mondo Nyasaye otimni cha midwaro ni mondo idwar kuom Nyasaye mondo Nyasaye oloni chandruok ma in-go cha. Nyasaye dhi loyoni, odhi bedo jaloch e kit ngimani nikech isewuok kawri te midhi ir Nyasaye muporo kode wach. Be ing'e ni Nyasaye inyalo por godo wach? Mano donge ng'ama jahera nikech Nyasaye kiwacho adieri to ok onego wuo kata gi dhano nikech oduong' mohingo dhano, en ema ochweyo dhano. To nikech kuom hera mane ma en go kuom dhano, ochako onyiso dhano ni bi mondo wapor wach kanyakla. Ni kata richoni kwar machal nade, to obiro doko matar kaka pe. Nyasaye ohero dhano, emomiyo owacho niya, ni ng'ama ni kare Nyasaye biro kale e weche moko. Ang'o mosebedo e kit ngimani miseneno ka pek kendo ka ger kendo ka tek? Misetemo gi yore te tiyudo ka ok nyalre. Misetemo gi, gi pesa ma in go te. Misekawo nyaka sombi mikete, mikawo riekoni mag piny ka mikete ni mondo mi onyalre to tamore nyalore. En ang'o? Ang'o miseneno ka nitiere midwaro kuom Nyasaye to pok iyudo? En ang'o? Wach mane mapek momiyo iseuso nyaka dhogeni te ma duk ma kul odong' odong' duk kul odong' lilo onge gimoro en wach mane to pok iyudo gima idwaro gima idwaro en gima yot malich in fact muma ok dwar kata Nyasaye ok dwar kata pesa ni no Nyasaye dwaro chunyi ma iye in ema odich kodi odwari to sama isemiye chunyi cha Muma wacho niya, owacho kama, Mathayo 6:33. Owacho niya, ni many uru pinyruoth Nyasaye mokwongo to gadiera mare. To duto gi ibiro medou. Gik moko duto te mantie e piny ka gin gik mimedo. Gik moko duto me piny ka gin gik ma Nyasaye ma medo dhano. To bende ing'e ni piny masani excuse me bende ing'e ni piny masani nitie dhano mamanyo gik moko gi teko giwegi nitie dhano mamanyo gik moko gi tekogi giwegi ok teko mar Nyasaye omenyo gi tekone owuon to ok teko mar Nyasaye koro miyo onyalo bedo gi mwandu to mwandugo ok gin mwandu ma kuom Nyasaye Onyalo bedo kod pesa, to pesago ok gin pesa moa kuom Nyasaye. Nikech ang'o? Nikech Nyasaye nitie kaka ochiwo mwandune. Nyasaye nitie gi kaka ochiwo ochiwo gigene kuom jogene. Nyasaye nitie gi kaka ogwedho jogene. Nyasaye ong'eyo jogene to ong'eyo gima onyalo timo ne jogene to ong'eyo gima jogene dwaro. Miyo Muma wacho niya, ni Nyasaye Nyasaye wuoyo kawacho niya, ni many pinyruodhe mondi gadiera mare to gik moko modong' go imedi. Ok gin gik moko monego bed ni idhi manyo gi tekri wuon. Aa, gin gik ma Nyasaye koro medi. To wanyisi ni gima Nyasaye osechiwo ma Nyasaye wuon mogwedho koa e kom duong' mare. Gino kata nyikwayo biro yude. We nyithindo, nyikwayo biro yude. Nyaka nyikwayo mag nyikwayo biro yude. Nikech en gima oa kuom Nyasaye. En gima rumbe ok yot. Nikech Nyasaye owuon ema okele. Kata kotin to Nyasaye onge gimiyo tin. Bed mana gima tin no. Kik igomb mar ng'ato mang'eny. Nikech mar ng'ato mang'eny no kelo yudo gi yo mane. Lakini mar Nyasaye miyudo gi yo maler. Ma ok itime migago moro amora. Ma ok itime atima ma ok liswa moro ma ng'ato podhe. Akoni ni mano en teko mar Nyasaye. En gweth mar Nyasaye ma kata idhi mana kanye to ok nyal rumo. En gima kata dhano owuon ema otayo ni mondo otieki to ok nyal tieko nikech dhano to nitie kod ndalone. Obiro i kode kuom ndalo manok to obiro ol. To kata ka ok ool to obiro dhi. To gino biro dong' adong'a ka nikech en gima Nyasaye mokelo. Ang'o mane kit ngimani? Iselamo higni marom nade? Isebedo matuo kuom higni marom nade? Iseneno dakteche osiptende marom nade? Isewuotho marom nade manyaka mwanduni oserumo? To pok iyudo. Gima yot malich, many mana Nyasaye no sani. Nikech kata mana tuono dikoro osenegi, to ang'o momiyo pok onegi? Nikech Nyasaye nitie kodi, kodi gi chenro. Nyasaye nitie kodi gi gima odwaro ni mondo mi otim e kit ngimani. Emomiyo nyaka sani tuono pok okawi. Emomiyo nyaka sani tuono otuye atuya to pok onegi. Nikech Nyasaye dwaro ni mae sa kama iwinje dwonda minena ni Nyasaye orito ni mondo chop odiochieng' ma kawuono ni mondo mi ine ber mare kaachiel kod tekone kaeto iyudo ka gima thagino dhi rumo. Onge gima tek manyalo tamo Nyasachwa. Duto te biro rumo nikech en ema onyalo duto, onge mapek manyalo tame. Mi aduoko ne Nyasaye erokamano nikech okeli e sa mowinjore mondo mi iwinj wachne ni e sa mowinjore. Ma e sa mane Nyasaye rito kodi, ma e kinde mane Nyasaye rito kodi mondo mi kiwinjo wachne ni tikawo wachne ni tiringo kuom Nyasaye ting'e ni nitie gimoro ma timre kit ngimani Nyasaye dhi golo. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano nikech owacho niya, owacho niya ni, ni ma onge ng'ato maparo ni ogol joma kare ni kik gine masira mabiro. Matiende Nyasaye owuon, dhano to ok nyal paro gima kamano, lakini Nyasaye owuon to nitie kod paro moro e kit ngimane kaachiel kod kit ngima dhano, kowacho niya ni odhi goli mondo mi masira mabiro cha kik ine. Matiende kare kiseng'e Nyasaye to nitie gik moko ma Nyasaye nyalo wicho. Kiseng'e Nyasaye to kare nitie gik moko Nyasaye nyalo golo e kit ngimani. Ni kiseng'e Nyasaye to kare nitie kata paro moko manyalo wuok e kit ngimani. To kare nitie kata timbe moko manyalo wuok e kit ngimani. To kare nitie kata weche moko manyalo wuok maweyi nikech Nyasaye osedonjo e kit ngimani moseloki moketi ng'ama ni kare ma koro kwani kaka achiel kuom jogene mohero. En ang'o mathagi? Ineno ka ich wang' moro nitie mathago ngimani sana ma ng'ato konyisa gima matin sichako botori gimoro kokwereni kik itim sichako botori iwacho ni kata tho anyalo tho mondo awenu pinyni to gima ng'ama okosoni to onge kata ng'ama wuoni marach onge ema nokoni ni ng'ane tim kama kama to in mana iseyachikori ing'e ni mago gin jochiende maricho manyalo ketho ngima ng'ato nitie jochiende moko mantie modak kod dhano to dhano ok ong'eyo ni jochiende nitie modak kodgi ng'ato paro mana en ng'ama ni kare samoro kata ni nyathi moro manyako to ni ni kokendi kama to chuori konyisi gima matin kama tisena botori iwuok in ifundi idhi thuru thuru kuno tidhi yudo dichuo mane dichuo mane ma oriti dola kucho ma e chuori mosekendi nyaka ji bed piny mawuo e ot mawinjre kanyakla to nitie jochiende moko ma ok dwa ni mondo iwuo kata gi jaodi gin jochiende moko ma kasi akasa gibiri abira gidiyi adiya to gidhiri adhira mondo mi ka jawuodi temo ni wuoyo kodi tiyudo ka jochiendego idhi aidha mondo mi kik uwinjru ubed achiel kod jaodi mago gin jochiende madwaro ni mondo ing'e Nyasaye tikaw Nyasaye donje motegno mondo mi jochiende ainago oa e kit ngima nikech gidhi ketho ngimani ok ibi bedo gi dichuo ok ibi bedo gi odi ok ibi bedo gi dalani kata nyithindi ka in go to nyithindo dhi bedo ma onge gi wuon-gi mano mano tich jachien ma Nyasaye ema nyalo golo kendo nyalo loso nitie weche moko ma kata joga ok nyal nyalo Nitie weche moko ma kata janyuolni ok nyal nyalo. Nitie weche moko ma kata sombi ok nyal nyalo. Nitie weche moko ma kata mana pesani ok nyal nyalo. Nitie weche moko ma kata dhi dag mana mabor gi jogeni to ok bi nyalore. Pod gin mana ti gi luwi aluwa. Nikech gin jochiende, jachien ok gol gi, gi timbe mag dhano. Jachien ok gol kata ni dhi ni idhi dili. Ing'e ni onge gima midilo go dhano, wanyisi kawuono. Ng'ama dwa dili no en odhi loke ne ng'ama chielo nikech achien to ok bi dhi tidire kama chielo to ng'ato be kofwenyo ni odire ne to odhi duoke kendo kuomi koro miyo e jadil to dile adila kamano to ok obi lal pod entie to kata ka kata ka oyawo mohore to odhi chier kuom nyathini moro to Nyasaye kende ema nyalo gole matieke morum pep kendo moringe modhi ma ok ochak oduog kendo. Nyasaye kende ema nyalo nyalo. Adwa lemo kodi seche machalo kamagi. Kama intie, adwa ni mondo ikul wiyi piny mondo olam Nyasaye. Nyasachwa, waduokoni erokamano. Wachni wasewinjo, wach ma jaber. Nyasaye, i Nyasaye ma jaber, i Nyasaye ma jang'wono. Itimonwa maber Nyasaye. To wachni mosewinjo ni we otime tich moro kuom ng'ato. We okonye ngima ng'ato kendo ng'ato oparie seche machalo kamagi. To duong' kod pak nodog ni polo mar Nyasach kwe. Aduokoni erokamano nikech inyalo. Amen. Wach ni amen. To kapok iyudo Yesu, ni kia Yesu, ina idhi na kanisa. Kanisa ji dhi, kata wan wachako gi dhi e kanisa. To bang' dhi e kanisa no nofwenyo ni kara adiera moro nitie mopogore gi dhi e kanisa. Oduong' mohingo kanisa. To wakawo adiera no. Omiyo sani wantie kode, wuotho kode. Kendo kwa mor, kendo kwa el, kendo kwa gi chir ni kare Yesu nitie kendo tiyo. Adwa ni ikawe Yesu ni seche machalo kamagi. Kidwa ni mondo iwarri iyud Yesu ni wach ni Ruoth Yesu, abiro iri seche machalo kamagi. War dhood chunya. Ng'wonna richona duto te. Timbena maricho aweyo. Timbe mag jochiende akwedora-go. Gol nyinga e buk mar tho to ndike e buk mar ngima. Nyasach kwe, aduokoni erokamano nikech niorona Yesu motho e msalaba kendo chier chieng' mar adek to wara kendo angima. Aduokoni erokamano e nyingino maler. Amen. Kilamo lamono many kanisa mipuonjo wach Nyasaye maber, kanisa moteno. To kionge go, to arwaki Kangundo Road Worship Center, Cathedral of Praise mantie Njiru tok Ola Petrol Station. Inyalo biro kanyo, walam Nyasaye, wapak Jehova, Nyasaye ober ndalo duto. Erokamano. Nambana en 0722 944 623. En e screen kanyo. Kata 0731 495 873. Samoro Airtel theko ma ok donji, inyalo go Safaricom. To Nyasaye to ober. Miyo aduoko erokamano, Nyasach kwe ogwedhu, duong' kod pak odog ne polo malo. Amen. Shalom. Achiwo.